Wakili Nyamori, jogo mang'ur ni jong'ad rieko jatend piny kelo pek ne budget. Bende gikelo pek adiera kaluwore ni yes, jal mochung' negi to wacho ni gisebedo ka gitiyo tich maber mano mar somo paro maliw ne jatend piny Kenya William Ruto. To bende mae nyalo bedo a case mano mar preaching water and drinking wine koso ang'o matimore? Nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni owinjo bed ni iduoko piny kwan mag jogo mindiko to waneno ka osebedo komedogi kendo nitiere moko manomed e wi jogo mane nitiere kanyo. Eh. Joyce ing'e ni tabu ma an go e Kenya ka ni samoro amora ma gimoro biro thurwa to jomoko kele weche ni o pesa sirikal tiyo gi pesa mang'eny sirikal dwa tiyo kane president nyocha owacho ni SGR o negotiate mondo oa Naivasha kitero Kisumu aeto ndara ma Naivasha nyaka Mau Summit mondo obed dual carriage to ni o ang'o miyo sirikal dwa kawo gowi mang'eny mondo ochak olos infrastructure to ma gima nokwa penjo ndalo mane iloso Thika Road at the same time nokwa penjo ndalo mane iloso Dongo Kundu and so on and so forth ing'eyo ni sirikal ni osebedo ka jowa nyocha ok ng'eny jowa nyocha tin kabisa e gimiluongo ni the higher echelon ma, bedo malo mar sirikal jowa nyocha osebedo katin to one of the objectives mag the broad based government ne en ni mondo sirikal obed inclusive sirikal oriw ji te nyaka joma osebedo ka onge sirikal mondo oyud thuolo mar timo ang'o bedo e sirikal mondo sirikal obed gi the face of Kenya okay part of community mosebedo ka onge sirikand ni gin jowa okay especially jowa mane support right honorable Raila Amolo Odinga now gima ne president owacho nowacho before broad based okay but ka ne nitie need ni koro sirikal nyaka bed inclusive and gine dwarore ni kata at the level machiwo advice ne president nikech jong'ad rieko gi ema influence pach president to influence pach mar ministers and PSS okay on policy gi programs gi strategies monego bed ni sirikal luwo ka kanyo nyalo bed ni onge jowa onge kionge mesa kama gimoro bede discussed onge kaka ibiro par wachni okay so king'iyo the political ethnic and gine, other diversities mar kanyo nyo nen ni mondo omed jomoko and king'iyo jomomedgi ng'enygi gin jothurwa nyo omedi engineer Dr. Engineer Sylvester Kasuku mano en wuodwa marandiga mano otelo ne weche mag mag weche mag port gi Dongo Kundu and so on Joagir mano osebedo advisor mar jakom Raila Amolo Odinga kuom higni mang'eny wuod Mbasna kendo ogine wuod wuodwa ma wuod Bondo miluongo ni Jaoko Buru okay manyiso ni joma tindo ma thurwa be yudo thuolo mar donjo e sirikal then ng'ama osebedo advisor dho koa thurwa but osebedo osiep kendo osebedo jang'ad rieko ne the former prime minister Professor Makau Mutua so mae is an opportunity mar pach jowa mondo obed kama isume rieko no okay and I would want to discourage jowa from joining bandwagon ma joma wacho ni o ni gini kawo pesa mang'eny simply because jowa dwa donjo ndalo mane jog gidonjo to nok giwach ni kanyo kawo pesa mang'eny now king'iyo the need mar the president getting professional experienced advice ting ing'iyo the costs yes nyalo bedo ni pesa no ng'eny Mano bende makelo penjo mano at the expense of taxpayers. Nikech wang'eyo ni adiera adiera pesa michulo jotije piny owacho ema dwa to gin kelo ni no taxpayers money. ema dwa kelo ni no yes it is possible ni yaduoke piny but it is important ni wa make sure ni mesa no obedo gi merit mesa no obedo gi inclusion mesa no obedo ni pach jopiny ma kamoro amora kapa ni mano nya medo pesa matin to wamedi nikech without that the cost is too high and onge oganda moseng'eyo the high cost mar not being on the table kaka oganda maluo because oganda maluo emong'eyo ni for 40 to 50 years wasebedo ka dongruok wadok chien dhier ema medore lack of employment agriculture wa collapse ndechewa nokethore wach mar nam no, ne o collapse an kadongo Lake Victoria was busy. Port ma Kisumu was busy gi mwandu ka, ka Tanzania gi Uganda to moko kadhi kono. Reru ne tiyo pile. Kisumo niyudo ka Kikomi, Kenya Matches, Kenya Breweries ndiko ji. Kane idhi tiyudo ka niang', niang' was ne, ne tiyo maber, wach mar cotton gi wach, wach mar, mar rech, all those collapsed. Mondo wa, wa reinvigorate economy mag thurwa to gi Kenya, nyaka wati gi, gi rieko maliw. Ma kapo ni president To dwaro rieko feel- ma kamago wuok mana ka jatend piny